wendo kanyo. To king'e ni kona ni kanye. Oking'e no rido ni gik kanye. Tiyudo ka ng'eny joma riembo kanyo gi speed mani malo. Mano mokwongo. Mar ariyo, design mar ndara ni. Apani piny tinde olonya. Mandara inyalo losi nikech king'iyo SGR kowuok Mombasa nyaka Nairobi. Onge kumogo kona kata dichiel. Iwacho ni en street. Onge kumogo kona. Apani piny olony sani ma design mar ndara inyalo losie ma onge konde mang'eny kaka ginang'o gin no. Nikech mano bende makelo shida Nithi Bridge. Nikech Nithi Bridge kiseluwo kanyo en kuma seriembe makidhiye to in kata kaka dereba nyaki dikri koyo moro nyaka donjeni. Nikech oridore to mianda to dhi malong ma kiketori aketa go ledhi ni gari ong'e kuma dhiye tihinyori. So state mar ndara bende nyaneno ka report moro nitiere mawuok ken kama wacho ni mondo ndara no bed redesigned bro kao bilion 50. To ka en bilion 50 dongo osuru ne japiny Kenya machule. Ok gikwa loan kuma gikwaye ga jado piny Kenya bro chulo to los ndara nikech ngima to is very important. Ka biro e ajali makoro nye timore Bangalani. Nyene VOJ junction Muhoroni factory nyaka main road Kericho Awasi kuma ng'eny ji luongo ni Thessalia. Nyene en kilomita di 8 kata 6. Ting'eni sani kiringo kanyo VOJ to kawi matin ne dakika 30. Rach de. Nikech orach. Nikech orach otimo portal nyaki lokri koni, ichung, irit jokabi, ekiti mang'oa, ekikal. Yocha neno kantie site mar kambi moro mar ndara kanye to kang'iyo ni en marang'o? Gin giloso Muhoroni factory junction Goda Buoro kochomo Chemele roundabout. Mane magiloso. So moro mabiro maduogo main road ne okapar ka ene mpango gi. To kata ka bedie to ok gimiye priority nikech mane madegi chakogo. So en distance matin. To nikech iwacho ni kiwuok Kisumo tibiro Nakuru to kiluwo Londiani to nitiere kilomita malach mitimang'oa mikungo gi sabe koro ji ohero ndarano. Koro mtokni ng'eny. Nyaka joma welo. So nitie joma wele ndarane, nitie joma mitokni gi ok beyo, ndara bende rach, nitie joma ni garaka. Ahinya tang' ne gi ng'uona na to jo Sampa. No amaringo ng'we Kisumu Nairobi ne. Tito ratita kanyo mipenjo ni to kin mikwek. En araka mane. So ajali matimore Londiani Muhoroni ng'enyne an kipenja to gin design mar ndara ok ber ahinya. Mar ariyo en human error nikech dhano nigi haraka ma ok onego bedie. To mar adek condition mar mitokni. Nikech jiringa gi mitoka mikia ni mitoki ni brakes chalo nade, ikia ni mitoki ni alignment otim nade, nikech kacha en samoro ipomna kichope vibugone to dwane ilok gari mondo kikiti mang'o kikigo e poto. To sami iloke no bende en gi stability maber manyaka ang' niti mang'o ang' ni control ego koso kiloke kama te kakidhi. Ineno mar ariyo joma ni garaka nikech kiwacho ni lori no brakes no chut to kaka brake to osechut to dereva bende gi pache bendo ng'e gigo madotim godo ang'o madoresre godo to reso godo joko magitie ang'o matiyo gi ndara ni bende. So nitie puonj mang'eny gi horruok madwarore kanyo. Nona to wabro nego ji mang'eny nikech mana ticha beach gokinyi kakalo kanyo tachaka yudo ka nitie ajali manonego jok moko matiyo kaunti ma Homa Bay karibu ji 3. To king'iyo mano bende lori ridore to gin gidhi malo. To lori brakes apano chot koro gibiro to lori bendo bayo to rakore kodgi. So mago gik matimore to